kawan. Wachaka negi weche manyien sani ni Jotend piny Kenya William Ruto chapo e oboke moyiedhi mar sirikal jotend migepe manyien ma od bura opuodho. Jotend migepe go koro igeno ni kiny ne cham muma mar apis mondo gichak tich ayanga. E seche go Masi Wanjau bende no wal kaka jagoro mar tend migepe mapacho kaendi. Motelo kawuono jood bura noyudo lemo mag tend migepe nochwalo milome manyiso ni gigwe tao ka giwuok e lemo go kendo koro sani duol mar IBC chano yiero e kuondego. Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. Bangjo od bura podho nyinge jogo manyocho walne lemo mag jotend migepe. Moko kuom jotend migepe manyocho riko yier kod jopiny e kod mago mane ogwel e koro chwalo barup gi ne spika mar yango gweyo tao margi kaka jo od bura. Mano kaluwore kod dwaro mar chik. Spika Moses Wetangula kod nyawadgi Amason Kingi koro ni kod ting mar chwalo barua ne duol mar IBC mondo chan yiero madundo ne kombe modong' thuolo mane omake kod jodito bang' gweyo tao. First day to Nairobi to this day, when my dream is on the cusp of being actualized, took too long. Sometimes it looked like it was never going to happen. After 2007 elections, I hoped for a ministerial appointment. Instead, I got an assistant minister position. I worked hard at it. I excelled at it as some of the few ranking members, led by you, who was a Minister for Foreign Affairs, and Honorable John Bandy, who served in the 10th Parliament, can bear witness. Mr. Speaker, I've just come from my constituency, Mr. Speaker, to also see whether I can be able to say bye-bye and do some of my last activities with the constituents, seeking their approval, Mr. Speaker. I am told, Mr. Speaker, this House may or has approved my nomination as a cabinet secretary. I love this job. I will miss my job as a member of parliament. Ekundema IBC time yiero madundo okelo kanyakla kom od bura makandara mane omake kod Alice Wahome bang' yudo thuolo mar tend migawo mar pi e kar chung od bura mag Garissa town mar Aden Duale moyudo tend migawo mar lweny ka giduto ne gin jo od bura mamalo. E ka od bura mar Senate e thuolo yudore kom Senate ma Elgeyo Marakwet e kama Kipchumba Murkomen ne omil lemo mar tend apaya wuodhe kod apida. IBC bende biro chako rango listi mar duond bura mar UDA e gwelo mane omiyo Soipan Tuya obwonjo kaka Senate ka Esi Ekenyure ema koro wang' rango ni hape nyalo leng'ore e kendo ma ochio donje od bura. Mr. Speaker, for those of you who have interacted with Duale, e nondo margi Aden Duale ne okwongo yier kaka ja od bura e 2007 e kaka ja od bura mag Garissa town e kod otiko mar ODM e kendo sebedo ka yudo lemo no nyaka tinende. The Kandara constituency has never had a woman before me seeking for a parliamentary seat. E kanya wadgi Alice Wahome Makandara ne oyier mokwongo e 2013 kod otiko mar Jubilee e ka sechego Kipchumba Murkomen to ne oyudo kom mar Senate mokwongo e 2013 ka Soipan Tuya oganda dhod Masai noyiero kaka woman rep Manarok e 2013. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kwa dhimbele ni od